Otayo machal nade paro kuoma ote maruti na chieng kod mamoko maponono ma Mourinho komulo. Ote no en ote motegno kendo asiro kabisa. Nwach nyithindo we school gik moko ma very basic. Koro inyono wach ma feeding program no kende. Kokirawo ta Nairobi ka kende, nitie rural poverty to nitie urban poverty. Miyudo ni nyathi owuok school dala oko yudo kata na breakfast. Ka giloro ka gi break sa lunch time. Odoko yudo ka otolo kata jikon kanyo mini gi onge everything. Omudho muna pikra ka yudo niang' moro ema odili go to dok school. To gigo setumo nyithindo mang'eny ok bedi school. Channels mitero kod pesa school nyaka waloki. Bentie hakonyo tero pesa ni kata sirkal koro wacho ni capitation no omede matin to koro chungra na wach mar lunch program. Mondo kik bed ni koro wach mar lunch program itimo nyithindo mang'eny ok bedi school. Pesa ase wacho kan pesa nitie mang'eny madhi yore mek school. To ng'eny pesa ni gi ok chopi school. Emeno kan nitie wan kod challenge maduong'. Koro konyalo loko channel ma pesa dhi kodi school. To nyalo konyre mang'eny. Molonu pesa moro nitie mawoki bursary CDF ka kia moro wokia kod governor bende moro ni kod MCA. In the end gigi chiwo wach mang'erok kod corruption. To koro deserving cases every year nyaka nitie gaset nyithindo moko moyudo 400 kia ngo 390 to oluongi school le nana to kunyal dhi ang'o miyo pesa ni ok nyal chopo kuom gi. Nwach channel mitiyo kod ma chiwo pesa ni ok en channel morango yo. MP dono chiwe kalengana kod kaka jomong'eyo kod joma nogone kura. Otiyo kod sympathizers meke gweng' ema identify joma nyalo konyo. Koro nyithindo maonge kod connection. Nyithindo jomoko nosomo Nairobi ka janyuol dwa mondo odhi osom koro dala kocha. Oonge that political connection manyalo yudo kod bursary. Yes. Nyathini bro end up niko dag dane oonge any support mechanism janyuol no kong'e no janyuol ne ko jago kura madala kocha o end up niko onge ka konyre. Koro nyaka walok chenro. Ka ber wuon kaka wan Limbora gi mowacho nyathi onego bed ni dhi school to yudo kila kitu kacha. To janyuol principal koseyudo list ma nyithindo kata nyithindo 300 modonji school, for example a day school. To bro ng'eyo within a very short time nyithindo man kod modho maonge kod kaka nyalo konyore. En ema nyalo chiwo report ayudo nyithindo 300 nyithindo 100 onge kony gino megi full bursary. To moko gi omigi kata na 50% to moko gi omigi kata 30%. To koro gino kele e gweng' ka ni ja siasa moro chief moro ema dwa neno wuod ng'ane ni to wuon gi ong'e mang'eny ahinya. En koro ok nyal konye. Kata ng'ane no pinga. No pinga. Koro yudo ka gigi ng'eny nyithindo ok nyal konyore mayot. Mojo waketo siasa e kila kitu. MCA dono bed kod en modwa muone ng'ano mabiro mis bursary ng'ano ok mibi bursary. MP bene kanyo governor bene ni wachni women bene ni wachni. Wakawo pesni duto waket together nicho wacho nango bursaries duto mondo bed collapsed. To pesni go yudo kaka nyalo dhi school based on the numbers mo register to mondo bedo enrolled. Mondo nyithindo konyi school kacha kata ka ber wuon uniform bende giyud kacha.